Jiko bangu daka moko matin ma Kenneth Okech bosechopo ka en jalony weche mag somo to nodo winjo pachi ari adeka uchiel nono mondo wang'e wachni. Odiochieng' achiel tok jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni piny owacho chano wito oko chenro mar somo midaki school kata boarding school e skunde mag primary kod junior secondary. Thoth jonyuol koro wuok oko mar kwedo chik makamano. Jonyuol koro kwayo piny owacho mondo med gi kinde kendo kaw pachgi ka bende okang' makamano en gima ber koso oyo. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Jonyuol koro wuok oko mar kwedo wach mar chungo sikunde ma idakie kata boarding. Jonyuol ogolo paro mopogore opogore wi gimomiyo chungo sikunde midakie biro kelo negi kod nyithindgi midhiero. An nyithinda somo usenge to gini boarding niwach an yor manyo kanyal bedo kodgi koni to koro sami iwacho ni gidwa duogo koni gibro yudo skunde kure nyithindo dhi bedo congested kendo nyithindo bro thagre. There's a reason why I took my kid to Mumias, because the school is developed and has a lot of facilities. So moving the kid from this place and she's in class 8 is going to really inconvenience me and also distract the kid who is yet to sit for the exams in 2023. That is KCPE. Moko jonyuol wacho ni gimomiyo gitero nyithindgi e skunde mag boarding en nikech samoro skul maber nitiere mabor kod miechgi ka giywak ni piny owacho ne ok okawo pachgi kapok ogolo chik makamano. Wakwerne paro makamano ok dhi konyo nikech seche moko idak Nairobi itiyo Kisumo, familia ni odak kata mana Homa Bay to nyithindo ne e boarding school. Jaodi beta seche moko tiyo kata lok Kichoge koro chuni ni nyaka nyithindo somo e boarding school. Sani wach pesa chando ji. Dhano onge pesa, dhano menyo. Koro kadipo ni kelo gimoro bila no ya affect time matin kamano to aneno kok donj maber. To be okane gimiloro ne boarding school. Ketho boarding bende nyiso ni nitiere jogo mabiro wito tijegi kaluwore Magi supply wach nyithindo koro mabiro chamo chiemo gi. Move forward. Day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. Ponono ni onge lokruok mobedo kaluwore koda chungo skunde mag boarding. Jonyuol koro nitiere koda mana thuolo machuok kende mar loko sikunde ne nyithindgi gima koro giywak ni biro bedo mapek kaluwore ni Januar kalenda mar skunde mapacho ka oting'ore mapek. Simpros Okinda, Ramogi TV.